Tomo odhiambo ma kawuono. Mana kaka iselieke kendo ikete makare ni odiochieng' ma kawuono odiochieng' mapek ahinya ne piny Kenya to kata mana pinje mamoko ma bende oluoro Kenya bende ni kod chenro maket kod ma idwa tim e od bura makaniendi migeno ni jatend migawo mar weche mag omenda pacho ka Gideon Njuguna Ndung'u biro chopo e od bura kaendi mondo los kod piny Kenya mondo mi omigi ler mathoth e chenro ma piny owacho nitiere godo kod kaka chan tiyo kod omenda e chwalo dongruok kaachiel kod tije mag piny owacho. Ok an kenda, an kod nyawadwa Eric Owenga ma bende ogo tach kaendi. Owenga mana machiegni mondo ilos kodwa odiochieng' ma kawuono oula ang'o ne japiny maseche moko rito kendo gombo winjo gima jatend migawo mar omenda biro wacho. Odiochieng' ma kawuono oula ang'o kuomge? Erokamano Walter, gima ng'eyo odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma jopiny osebedo ka ng'iyo mapek mokalo kalore kod ni wang'eyo ni mae budget mapek kata maduong' ma piny Kenya osebedo kodo kech en budget ma trilion 4 e wang'e kanyo kod .6 to gima jopiny aparo ni osebedo ka tiyo kodo kech yo ma ibro juog kodo pesa mabiro konyo budget ni ok osebedo ka moro jopiny ahinya kech en gima osekelo ywaruok mang'eny mokalo. Inyalo paro riwruoge mopogore opogore kata na riwruok makwedo piny owacho kaachiel kod jogo mochung' weche mag jondik jotije bede mopogore opogore osebedo ka thir kendo gidwaro ni kaber to olok funde moko mag paro mar chikni mibiro tigo imanyo omenda makonyo budget mar trilion 4. Gima wanyang'eyo nyabaga kendo en ni ma en budget mar ariyo mar telo mar Kenya Kwanza ibwo migosi Laktar William Ruto. Inyalo par ni higa mokalo kani somo budget seche makama en budget mane ne trilion 3.7 kanyo. Koro ma en malo kabisa. Gima wang'eyo ni japiny gin kod geno, lakini geno margi bende osebedo kalal kalore kod yo mibiro ti kodo kalore kod paro mar chik ma ende osume pacho oganda to bende wuoye mathoth mokalo Walter. Koro gima ng'eyo odiochieng' ma kawuono jatend migawo mar omenda ka chopo ka e lak saa 7:08 kanyo obro chiwo twak kaka budget ni ibiro juoge kech gima ng'eyo ni nitie fuok bende kanyo ma wachre ni fuok mar almost shiling bilion 600 ma onego bed ni imedo kuom omenda mibiro chok kuom jopiny kokalo osuru ma en trilion 2.9. Koro komedie fuok ma bende fuok ma bilion 600 no ma bende chuth wang'eyo ni piny owacho ma Kenya bro limo kata bro gombaka kod pinje mamoko kata bade migepe mamoko kaka International Monetary Fund kaachiel kod bengi maduong' ma piny mangima bende seche moko jadewo ga wang' Kenya kokalo weche mag hola mondo gine kaka ginya dino kodo bilion 600 mondo one kaka onya thimbo. Gima ng'eyo ni jopiny to gisobedo ka giywak. Koro obono to lokruok mag mibo tim ponono ni paro mar omenda mar chikni ibo kowe e od bura wik manyien mondo joburo go embaka mondo ne kan tiek lokruok minya tim mondo one ka japiny nitie Kenya yudo fungruok matin awol. Erokamano Owenga, kata kapok idhi ng'e ni pesa ni endi kata mana budget ma kawuono ma igeno som kod jatend migawo mar omenda mana kaka iselieko en trilion 4 to pesa ni nitiere kaka ong'inje kidienje mopogore opogore. Rico Owenga nyalo paro ni nitiere pesa mano madhi wacho mamalo ma en nyalo chopo kanyo trilion 2.39. Kopogore kod mano nitiere pesa kinde madhi ne 10 counties nyaka chop seche gini biro chwalo tije counties mondo mi dongruok mopogore opogore ochop kare. To kopogore kod mano pesa nogo ma bende igeno ni ochop ne counties no be biro konyo e chenro mag chulo gope jogo mochwalo mwandu ne piny ne sirikal mar counties kod mago ma bende seche moko motieko tok tieko ojibe ne gidhi yweyo kata rutaya to kod neno ni onge chenro mag counties moko moyudo ng'ol nikech onge mar pesa. Kopogore kod mano nitiere omenda bende ma biro ichwal ne motengi kata sirikal ochano tiyo godo mabiro chopo mondo mi koro odhi e bad migawo mag sirikal ma gitiyo godo pile ka pile ma dho kisungu wacho ni recurrent expenditure. Mano omenda mitiyo godo e chwalo tije ma pile ka pile ma otenge manyalo chopo trilion 1.6. To kopogore kod mano bende mitiyo godo mondo ne ni
tije mag piny owacho ok orem moko chopo kare. To bende nitiere omenda bende ochwal ne migepe mopogore opogore, mago mochung' kar kendgi, mago machalo kaka NIS, to mano ochung' kaka EACC, to kod omenda bende mabiro chwal ne dhi e bad migepe mago machalo kaka mago marango ratiro kanyakla koneno ni dhano oyudo ratiro mag weche mag doho, mano the judiciary. Owenga, nitiere bad migawo ma bende biro yudo pok ma chiegni nyalo reso gi king'iyo kaka rang'iny ma Kenya osedongo godo e weche mag uchumi. Iwacho ni nitiere kaka bad migawo mano mar pur chal ka gima oyudo omenda mabiro yudo thuolo makende, jopur chwalo mbolea, neno ni jogo ma bende seche moko nitiere pur machalo kaka mag chae, mago mag tiang' to kod mamoko. Ka wang'iyo matut e weche mag pur kaendi, ang'e ni seche moko isewinjo maka kod kacha maling'ling mantiere miseyudo. Gima ng'eyo ni e sekta mar pur kanya kele gima ng'eyo no migi nitie kaka opoge, lakini omigi bilion 48 mano mochung' weche mag pur. To kanya doye matin, wach mang'eyo omako gwenge kama koro kwacha ahinya kaka Nyanza, weche mag tiang' kata niang', kembe moko kaka Miwani, Mihoroni gisebedo ka githembo. To aneno ka i budget ni kuom budget mar 48 bilion ni nitie kacha omenda mar bilion 1.7 ma paro ni giketo ma biro konyo juogo weche mag pur ahinya to sekta man yang, kich ng'e ni en gino ma bende waparo ni thoth oganda mang'eny kembe gisobedo ka gigeno mondo githembi makar mondo giyud thuolo mag tije. Gima nyakone kendo Nyambaga, gima ng'iyo ni wach mar baje ni kendo nitie omenda ma tayari oseket thenge madhi counties ma bende ne opog ka king'e ni counties ywak osebedo ni kaber to governors kinde duto giywak ni ok giyud pesa e sama owinjore, to pesa ma bende orongi bende tin, kendo ng'eny gidhi mana e chulo jotich ma ok gitim weche. Everyone wants government to spend more, to increase expenditure. We want roads, we want electricity, healthcare, education. So everybody wants the government to spend more. But for government to finance those aspects, healthcare, infrastructure, electricity, education, all those, it requires a lot of revenue.